kodwa nyaka giko nyinga Lydia Okeyo. Duol mochung' ne weche yiero kod tong' e pacho kae IEBC ochako chenro mabiro konyo e neno ni gijiwo ndikruok joluto ombulu madhi nyime pacho kae mangima ka gigeto ndiko ma ohingo joluto ombulu manyien 60,000 e kaunti ma Siaya. E bwo chenro ma kamano, IEBC sani koro nywando jokanyo duto kama oting'o jotend loch nanga, jotend kanise, johala to kod riwruoge mag rawere mabiro konyo jiwo jopiny mondo mi owuog oko ndikre kaka joluto ombulu. Joja Amolo nigi ler mathoth. Sama chenro mar ndiko joluto ombulu ne odonjo odiechienge mar ariyo, duol mochung' ne weche yiero to kod tong' pacho kae IEBC e bade ma Siaya County ochako chenro mabiro dwaro ni jokanyo duto kama oting'o tend loch nanga, johala, jotend kanisa to kod nyaka riwruoge mag rowere duto nywako lwedo e neno ni kwan joluto ombulu madwarore manyien obiyo yudi e kaunti ni e kind ndalo 30 mar chenro ni manyocho chakore chieng' wuok tich. Tutashirikisha stakeholders wote katika hii mchakato wa kumobilize wa Kenya ama wananchi ambao wanaishi Siaya wenye wamefika umri wa miaka 18 na wako na kitambulisho cha Kenya. Pia yeyote mwenye atakuwa na pasipoti wote wamekaribishwa ili warejiste kama wapiga kura. Na sisi wote tumekuja pamoja kama viongozi wa Siaya tusaidiane ili tupate kufikia ile target ambayo Siaya tuko nayo. Ile target ambayo tuko nayo Siaya ni target ya 60,861. Magi wacho wa County Commissioner Masiano Bot Komora otielo ikruok magin godo e neno ni ginywako ne chenro no. IEBC pekea wawezi. Kwa hivyo ni sharti waweze kusaidiwa pia na other state agencies zile ambazo ziko. So ngao ikikuwa ni moja hizo agencies pamoja na wenzetu kutoka National Registration Bureau ambao ndio wanasajili watu kujaribu sasa kujumuisha ile data ambayo tuko nayo ya kupiga kura. Migosi Komora kata kamano yuago nyao mathoth oganda osebedo ka onyiso koluwore gi weche mag ndikruok kaka joluto ombulu e kaunti ni. Changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo ni ya kwamba wakati mwingi watu wetu tuligundua ya kwamba wamekuwa wengi wakati kura. So kwa hivyo yetu ni kuwahimiza na kuhimiza viongozi ya kutoa mwito. Korka koret ofisa mochung' ne ndiko kipande kaunti ma Siaya Migosi Dickson Osore onyiso adieri ma en godo ni ndiko kwan joluto ombulu manyien 60,861 en gino manyalore ka ofulo ni Siaya County osendiko kipande mohingo 100,000 kochakore higa 2022 nyaka sani. Our data from the last registration that was done by IEBC in March, that's in the year 2022, from that time in Siaya County, we have managed to register fresh applicants up to 100,888. I would appeal to them to come out, come to our offices. Your cards are with us, collect the cards and get registered for voting. E kinde romono, jokanyo ka moting'o jotend loch nanga e kind jotelo mamoko no jiw mondo ne ni ng'ata moseyudo kipande ondikore kaka joluto ombulu ka Siaya County geto ndiko kwan joluto ombulu manyien 152,156 e kind sani to kod yiero ma higa manyien ka Migosi Juma otielo ber ndikruok kaka joluto ombulu. So hii ni mwito ambao tunaita watu wote wa Siaya wajitokeleze ili tupate kufikia hii target ambayo ni muhimu kwetu. Na baadaye mtakuwa na uhuru wa kuchagua yule ambayo mnataka achaguliwe kama kiongozi. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County.